Kinda Ramogi TV. Twak ewi pend chik masiro chike manyien manyicho kadhi mar okumba mar thieth e pacho ka endi chakore ayanga juma manyien ka ndiko mar ji duto e kumbano to chakore chak higa manyien. Ma endi ne oyang kod jatend piny Kenya mane twak e boma ma Nairobi bang' yawo ayanga kar pimo yedhe ma itiyo godo e pacho ka. Judith Omondi lero nowachni. Gikone to chal kagima pend chike mabiro tayo kaka chike mag thieth manyicha opuodhi otieki kendo jopiny chako golo paro maggi ka otenore gi pend chike go juma manyien. Mane oyang kod jatend piny Kenya William Ruto ma okoni jopiny kod riwruoge ma opogore koro biro bedo thuolo mar golo pachgi ka otenore kod paro mathoth kama oriwo chudo ma owinjo chiw ahinya to gi ji ma ok ondiki. Beginning this week, we will actually be having a conversation on regulations that are going to inform what kind of charges people pay on health insurance. We want a robust conversation. The religious leaders who met me earlier said they want to be part of that conversation, and I want to tell you, you're welcome to be part of that conversation. Ruto kata kamano koni eno wuon oparo ni ji owinjo chudi kaluwore gi nyalo maggi mak mana ni paro mogik ma ibiro tigo to biro bedo mar jopiny. And my suggestion is that payment of health insurance should be commensurate to people's income, so that those who cannot afford pay less, and those who cannot afford, we can then finance them as government. But that is not a conversation for me to decide. That is a conversation for Kenyans to decide. E chike ang'wen mane okadhi, ma oyar malach mamulo jopiny e okenge mathoth en Social Health Insurance Act. Chikni biro kawo malach migepe moko ma NHIF osebedo katimo. Kaluwore gi chikni, jo Kenya duto biro ndikore kaka jokanyo mag SHIF, ka jopinje maoko mabiro bedie pacho kae kuom mohewo dweche 12 bende nyaka ndikre. Kuom mae, jotije ma ondiki biro ng'ad dwe ka dwe, ji ma ok ondiki biro chudo higa ka higa kaluwore gi nyalo maggi, ma ibiro non kokalo kuom lony manyasani mar piny owacho. Ji ma ibiro kwan kaka maonge nyalo to piny owacho biro chudo negi kaachiel gi ji ma biro bedo e od twech. Poni ok ichudo kaka dwarore, fwai ibiro goyi. Kata kamano, kaka ibiro goyi fwai e paro ma ibiro chiw bende pend chike matwakgi chakore juma manyien. Ruto ne loso e kinde yawo kar pimo yedhe manyien e pacho kae microbiology lab. I am glad to note that meds sources over 81% of their supplies locally. And I want to congratulate meds, because I have given the same instructions to KEMSA that going forward, local manufacturers take precedence over imports. Banka do pend chike go, maigeno ni biro rumo kapok higa orumo, Kenya biro chako wuoth manyien dwe mar achiel higa manyien, kama jo Kenya duto ichano ni biro ndikore kod okumba mar thieth, mar chopo lek mar chiwo thieth makare yo moyweyo, Universal Health Coverage. Judith Omondi, Ramogi TV. Piny owacho